Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng. Wapuonjore wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber, wanyalo tiyo tije wa nyithindo nyalo dhi e skul kendo wanyalo bedo kod dongruok kaka dhano. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin to wadonje twak achiel kachiel. To mokwongo bang' ndalo mathoth warwaki machiegni. Welcome back daktari. Erokamano Ruth, erokamano kuom rweko. Ndalo mathoth ok asebedo ka, but amor kendo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Ne joneno amoso ni oimore oro. Nyinga Ken Otieno, an physiotherapist. Ne ng'amoko ong'eyo physiotherapist en ang'o. En jalony mag thieth ma tiyo kod yore ma ok ochimore tir kod yath, to watiyo kod mashinde kod gigo mantiere alworawa machalo kaka pi. Watiyo exercise, watiyo kod liet kod baraf. Koro tiende ni yo machielo anyalo wacho ni physical medicine. Koro wachiwo thieth makonyo tuoche mopogore opogore. Koro ng'eny tuoche ma wadil godo gin gigo ma otudore kod rem, kod fuonde, kod hinyruok kagi kacha, kod seche moko be wan gi tuoche mwaluongo ni neurological disorders motudore kod obwongo kod gigo ma tuoche mogo mawuok kuom obwongo. Koro gin gigo mang'eny mwathiedho mak mana ni ok wadil directly gi yath, to watiyo gi yore mopogore kuom chiwo thieth. Ma giminyisowa ka daktari ni ok ochuno ni tuoche duto te nyaka muony ne yath, nyaka muony madhi yath. Nitiere gik mopogore opogore minyalo tigo mondo mi ogandawa oyud thieth kaka pi, kaka ng'ich, kaka liet, masinde mopogore opogore ka ok oti kod yore mag yath ma ikete del. Yes, chutho ok thieth te ng'ato nyaka ti gi yath. Yath en achiel kuom thieth, but wan gi yore mopogore opogore mag thieth. Koro physiotherapy en achiel kuom thieth. Mana kaka daktari nyalo ndiko ni muony yadh malaria achiel diriyo, ariyo dichiel kamano, wambe wamiyi thieth ka watiyo kod exercise kod gigo mopogore kod yath. Erokamano. Bang' ndalo mathoth Dr. Ken iduogo kirwako t-shirt World Physiotherapy Day, September 2023. Yes. Mulno awachni mana matin odiechieng' mar World Physiotherapy Day. Chutho World Physiotherapy Day, riwruok marwa mar physiotherapist e piny mangima riwore kanyakla kuom wariwore kanyakla kuom yango odiochieng'ni makende ma waparo godo gigo mwatimo, kony mwatimo ne jopiny kod dongruok mwasebedo godo e kit thieth marwa mar physiotherapy ni. Koro kwang'iye matut en gima osebedo katimore higa ka higa tarik 8 dwe mar 9 wabedo kanyakla kod nyasi matin mar yango ne ji ber physiotherapist kod gigo mwasebedo kwatimo. Koro en gima nochakore chon. King'iyo sigand physiotherapy mokwongo bedo ni ochak tiyo kode nochakore higa gana 1951. To kochopo gana higa 1996 to wachako bedo koro gi odiochiengwa makende. Kech king'iyo e medical field ka nitiere ga gigo mwang'iyo ga wachni kaka tuoche ka tuoche. Inyalo yudo ka chieng' moro en World Malaria Day. Koro odiochienge gi miyo wabedo gi paro makende kuom steps mwasebedo godo e professional kod gigo ma endelea bedo nikech ing'eni ka wang'iyo chak physiotherapy kaka profession higni modhuro, to higa ka higa gik moko bedo mopogore. Kiyango higni 2 mokalo ne wan gi tuo machalo kaka corona ni ne onge chon, ne pok ji ong'eye makata biro ne niyudo ni nobwogo dakteche. Koro nikech gik mabiro pile ka pile gi nyaka wabed kanyakla mar poro wach ni to gik manyien gi kit ngima dhano, mano health, ere kaka approach ki kaka physiotherapist. Koro en odiochieng' mwakende mwaparo godo gigo mwatimo kod mwaparo ne jopiny ber physiotherapist kod gigo monego gitim kaluwore gi tuoche mopogore opogore motudore gi physiotherapy.
Higani hikel fario kod prario gadek thor wache nango. Tango momiyo thor wach maka higani. En kaka eneno. Thor wach ma higani wawuoyo kuom arthritis. Kendo kawuok kuom arthritis, watemo ng'iyo yore mar geng'o arthritis kod thieth mag arthritis. Arthritis en achiel kuom tuo ma gweng' ka gweng' nyaka iwinj ka ng'ato wacho ni an gi arthritis. To osebedo gima sani koro ni kuonde te ma kidhi e gweng' ti ng'ato ng'isi ni arthritis ni to idhi neno te nang'o. Koro en gima ok en wendo e kit ngima ji. Mak mani koro gima omiyo wa wuoyo kuome en ni ogineni ochando ji mang'eny to kendo obiro mang'eny. Koro wang'iyo yore go monyalo geng'e godo kod thieth makare minyalo timne. Koro mane momiyo wabiro kode nikech chutho king'iyo nengo mar physiotherapy kod thieth marwa. Watemo ga yalo kata watemo neno ni ngima mar dhano wabiji obedo yono ma ginyalo timo tijegi ma ok gibed gi kony kagi kacha kod ginyalo wuotho from one point kagia kamoro achiel kagidhi kuma gichielo nikech slogan marwa en wuoth kata movement. Koro ka ok inyal wuotho nikech tuoche moko machielo ariyo adek tiende ni wambe kaka physiotherapist ok watimo tijewa kaka owinjore. Koro watemo puonjo ji gigo ma ginyalo timo mondo mi ngimani obed maber nikech ng'ato ka ng'ato gombo ni obed no nyalo wuotho, obed no nyalo timo tijege e yono maber ma ok en gi gimoro masire. Koro movement no gino maduong' ma watemo wacho, but ka physiotherapy onge iye kanyo chido ka ji bedo gi chandruok. Kane wachako chenro ni Dr. Ken ni pimonwa kacha ni en tiyo kod yore mopogore opogore mag thieth mondo mi ogeng' kata mondo mi othiedh tuoche mopogore opogore. Higani thuon wache en weche mag arthritis, wadendo kacha ni ber rwecho ne jotuo chogo kata arthritis. Kapok wadhi mabor ahinya Dr. Ken, daher mondo mi mulno mana matin nono ni arthritis othoro mako jomage, otimang'o kaito bang'e wabo donjo kaka inyalo ti kod physiotherapy mondo mi jogo mantiere kod arthritis oyud kaka nyalo konyore. Kaka asewacho ni ok en tuo no ma wendo, en tuo mosebedo kendo ng'eny ji temo ng'eyo ni en rem. Ng'enyne ji wacho ni en rem mantiere chong, onding', kor, ng'ut kod fuon mopogore opogore. Nying arthritis ni king'iye malong'o ok en nying ma wasungu tiyo godo. Wanyalo wacho ni ok en English term. Arthritis ni en nying Greek. To arthro matiende ni kawa keto wach ni obedo koro kaka onego bedi. E Greek arthro tiende ni fuond kata gigo moriwore. Koro samora mora miwinjo ni arthritis, gima bire pachi kata kaka wan en ni en fuond. En tuo machando fuond. Koro arthritis, inflammation, IS tiende ni inflammation. Koro arthritis en tuo achiel machando fuondni. To bedo ni ochando fuondni to seche moko odhi nyaka e leche. Koro being ni en e fuond, leche bedo gi effect. Arthritis mokwongo kapok wang'iyo ni to ang'o makele kod kaka en, nyaka bed ni wang'eyo ni to arthritis ni en didi nikech wan gi tieng' mopogore opogore mag arthritis. And arthritis mondo mi wang'e ni en mane, wan gi gigo mwatimo assessment, diagnostic assessment mangisowa ni to en mane. Wan gi tieng' madhi 4 kata 5 mag arthritis. Wan gi gout arthritis, wan gi rheumatoid arthritis, wan gi osteoarthritis, wan gi psoriatic arthritis, wan gi juvenile arthritis. Koro magi te gin arthritis. Koro ng'eyo ni mane ma chando jatuo kata mane mok chand jatuo, watimo test gi. Koro thieth gi bro luwore gi aina mar arthritis ma en. To mang'eny ahinya ma ji ong'eyo, ma kata kidhi e kor gweng' ng'ato ng'isi ni ma en, obiro ng'isi ni owinjo rem e chonge.
onyalo winjo rem e ng'ut lwete, onyalo winjo rem e goke kata onding'e. Koro onding' be bedo ga kod arthritis. Koro kipenjo ni arthritis ni obedo kuond mage, arthritis bedo e fuondni. Fuondni ema bedo kod arthritis. Koro arthritis no wan gi osteoarthritis ma wabro wuoye ng'enyne kawuono. Yes. Mana kaka wanene picha ni Dr. Ken, waneno kuonde mopogore opogore ma arthritis thoro mako en ng'ut lwet dhano, en e gok kaka ipimonwa kacha, en e onding' kaka picha ni tang'onwa, en e chong kaachiel kod ombong' mar tielo. Bende thothne othoro bedo. Isepimonwa kacha ni en e dhok mowuok e dho jo Greek. Kata kamano wambe tinde wang'e ni arthritis. Daher mondo mi nyisa daktari ni seche ma ng'ato osewinjo rem mosetimne pimo mar tuo mar arthritis moyud ni en kidieny mane. Kwa kanye ma weche mag physiotherapy donje tok ka oseyud ni en mane mosecho kod yedhe ma imuonyo kata yedhe ma ichuoyo koso inyalo thiedha kotendo kod weche mag physiotherapy ka ok wadonjo e yore mamoko mag thieth kaka mag yath. Arthritis kaka tuo mang'eny ithiedhe kod ji mopogore opogore. Physiotherapy en achiel kuom thieth ma ichiwo ne arthritis. King'iyo kaka arthritis chendo, mokwongo ng'ato bro ng'isi ni ka en gi arthritis owinjo rem. Ng'ato bro bedo gi rem, seche moko fuon bedo ni koro ok nyal tiyo maber. Ka en chonge to ok onyal wuotho. Koro mano achiel kuom chandruok ma jatuo ni bro bedo godo. Seche moko obro ng'isi ni kodolo tiende to winjo ka chal ka gima muodore, chogo muodore. Seche moko kuot, to seche moko be yom bedo e chong. Koro kaluwore gi kaka chandruok ma jatuo ni godo, thieth mar physiotherapy nyalo donjo e chak mar tuoni kata onyalo bedo bang' kosetimo thieth mopogore. Kech mokwongo kaka wacho, kibiro ira to in gi arthritis. Ng'eyo ni in gi arthritis nyaka kuong atim physical examination ma confirm ni to en arthritis adier, to en arthritis mane. Koro arthritis, ka en rheumatoid arthritis, obed osteoarthritis, gite gibo dwaro physiotherapy. Nikech physiotherapy, nengo mar physiotherapy en ni jatuo onego dog e yono mantie entiere kapok obedo gi arthritis onogoni. To nikech seche moko iyudo ka omi yath duoko ni rem piny. To kata kopo ni en kuot mar chong, yath nyalo duoko kuodno piny. To tok kuot mar chong ni kobedo, tiyudo ni arthritis miyo fuond bedo kod yom. Koro yom ni physiotherapist kata obedo nosemi yath, ibro neno physiotherapist. Koro watiyo kod dakteche ma specialize e tuoche mag chong, mag fuond, kwa bedo motenore mar thiedho arthritis. Koro physiotherapy nyalo donjo e chakruok ne kata bang'e. But chutho kochakore e chakruok maber nikech emibro ng'eyo ni idhi maber kata ok idhi marach. Nikech kokalo seche mamoko tiyudo ka en fuond odhi obedo moridore kata choke dhi regore to an extent makoro konyo bedo matek. Erokamano panyo make maka kanyo daktari mondo mi wayudi yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo. To ka waduogo wabodhi nyime kod chenro ni. Seche moko yweyo ni nyalo tudori kod Facebook page wa en RAMOGI TV #penj laktar. Inyalo yudwa penj laktar mano Facebook page. Namba mar SMS bende nitiere TV mari mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kik idhi mabor, kik isudi kidieny mar ariyo ok adwa nubai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560 USD,
Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua, it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Ken. Wang'eyo kacha tuo mar choke arthritis kotenore kod weche mag thieth mag physiotherapy. Mana kaka iwinjo higani ma ino oket e tuoche mag choke. Daktari ne wang'eyo kacha ranyisi ma ka ng'ato winjo kata kidienje mopogore opogore mag physiotherapy. To kane pok wadhi e yweyo ni pimonwa kacha ni kaber to physiotherapy onego bed ni chako godo kapok ka tuo koko yudi, kapok thieth mamoko odhi mabor. Kapok adhi matut ahinya, mulwa mana matino ni thothne tuo ni ang'o momiyo ng'eny, to en ang'o makele momiyo kiwinj ng'ato ni chonge rame, chonge kuot, goke rame, ng'ut lwete lit kod gik makamago, ang'o makelo ga tuo mar choke arthritis ni daktari? Arthritis kong'iye matut, gima nyalo wacho makele malong'o, minyalo wacho ni kaka koro malaria okel gi parasite moro ma specific. En gino matudore kod mokwongo wanyalo wacho ni lifestyle. Lifestyle gigo mwatimo odiochieng' nyalo kelo arthritis. Sporting activities, maybe wayud ka ng'ato timo tugo moro man gi hinyruok ahinya, mano nyalo kelo ne arthritis. For instance, iyudo ka seche moko ji dhi e gym timo rako mar gero del, to bang'e gibedo gi tabu e fuondgi ahinya chong, nikech ringo moringo kamoro achiel cha treadmill, pressure bedo e chongege, bang'e bedo arthritis. Koro mano is a sporting activity nyalo kelo arthritis. Mopogore gi mano, ratil mar del, nikech wach ni ka en gi ratil mang'eny ahinya, iyudo ka jogo ma nigi ratil mang'eny bedo ga gi arthritis, nikech pek mar del no, chongi onego bed ni ting'o ratil moro maber moromore gi kaka dendi rom. Lakini kisemedo
de ratilo bedo mang'eny to koro chonge gi bedo gi pek mar ting'o ratil mar dendi. Koro ka chong fuond odhi obedo mokiepo, mano nyalo kelo arthritis. Kopogore gi mano, seche moko be wayudo ni nitiere e anyuola, yudo ka ng'ato kwaru moro kata janyuola ni mono osebedo gi arthritis, koro bedo gi chances mar bedo arthritis and hereditary arthritis. Hinyruok ma ng'ato bedo godo nikech yudo ka seche moko ng'ato ne nigi fracture years back kane pod otin, to nobedo gi hinyruok e chonge kata ng'ut tiende kata kamoro amora, iyudo ni bang'e e ngimane ochako bedo kod regruok kata yom. To kata kamano be kaka wamedo bedo, kaka ikwa medo sudo, yom mar del kod choke dok piny bedo malo, iyudo ka chances mag injuries kapo ni iki oniang' bedo man malo. Koro lechegi kata fuondni bedo gi hinyruok kata arthritis donjo with age, nikech ibo yudo ka chances ni jogo ma igi oseniang' ma kalo 50 kadhi mbele arthritis gin godo ni malo jogo ma pod tin, nikech regruok mag del. Kod seche moko tije be mwatiyo, inyalo yudo ka ng'ato otiyo to tije oriore mang'eny kata en gi wirruok kata otimo gimoro ma en gi chapni mang'eny. Koro chapni mang'eny no be nyalo kelo regruok mag fuond. To ka wadakete yono ma ng'ato understand ma winjo ni to arthritis ni en ang'o, ka wuoyo kuom osteoarthritis ma chando fuond kod chogo. Chutho ka wacho ni seche moko ng'ato ng'iewo wuoche manyien, ka en ndalo manche bata ji tiyogo ahinya, to king'iyo piero wuoche kama tido ka nying cha nitie, to bang' ndalo moko, bang' wuotho gi wuoche ni, to regore, nying no regore miyudo ka onge. Koro mane kaka del chalo, seche moko nikech gigo mwatimo, kopo ni watimo gik moko yono mok ber, wach kaka koro lifestyle kata ibedo marach, kata i take position mok ni kare, tido ka choke kata fuon dhi kiepo gi nyawadgi. Koro nikech movement matimore cha, gidhi giregore. Koro regruok ni kosedhi obedo, to gino ma geng'o chogo kik bed regre gi nyawadgi rumo. Nitie gima waluongo ni cartilage e kind fuondgi, nikech chutho giga ariyo motegno kopo ni move to gibedo gi regruok. Koro cartilage ni korumo, mane makelo arthritis. Kaso koro dhi kelo lit kod rem, kod seche moko kuot mar fuond, mano osteoarthritis. Aina machielo mar arthritis ma en inflammatory, machalo kaka rheumatoid arthritis, en to ok kele gi lifestyle, en obukore abuka. Inyalo yudo ka del bedo gi lit e fuonde, kata del chako dhawo kien, nikech ing'e ni dendwa nigi gigo mageng'owa kuom tuoche maoko mwaluongo ni antibodies. Koro seche ma gichako ni gidhawo gi kigin, tido ka fuond dhi bedo gi problem. Koro mano yudo ka koro fuonde matindo ochako bedo mayom, gichako regore kigin kendo gikuot. Koro mano rheumatoid arthritis. Gima wakele malong'o to ok wanyalo wacho ni wang'eyo, nikech ng'eny gik moko matimorega waluongo gi ni idiopathic. Nyalo bedo gi problem obiro to king'eyo kako obiro. Koro gima kelo pogruok mwanyalo ng'e ni ma en ma to macha en macha, en tests ma watimo. Kod inyalo yudo ni ng'ato nigi rheumatoid arthritis mamako lwedo, to ng'ato nigi osteoarthritis mantiere e fuon madongo. Kamano. Magi ni kidenye mopogore opogore, gigo makelo gi bende opogore. Kaito kamimulo daktari, mabedo kadwa ni mondo mi oganda wawigi owil godo ni kaka wamedo bedo
madongo kotenre kod higni bende kaka iluonge ni cartilage bende medo rumo manyiso ni choke gintiere kod thuolo mamalo mar regruok. Miwa ranyisi maber mokalo mar wuoche kata mana sabun ka ondik nying sabun kaka imedo tiyo kode kaka omedo rumo kaka ngima dhano bende nitiere. Kane pok wachopo kanyo daktari ni chako mulonwa ranyisi ma ka ng'ato winje dende to nyalo chichi ni nyaka bedie ni nitiere kod arthritis. Ni wacho kacha ni rem kata ni wacho kacha ni kaponono ni en wuoth samoro wuoth nyalo bedo matek. Ranyisi mage bende ma ka ng'ato winjo to nyalo chichi ni nitiere kod arthritis. Chutho arthritis onyalo chakore matin to kako medo bedo kaka ndalo medre e kaka ochako bedo mang'eny. Koro ranyisi mamoko be manyalo kelo no arthritis mar ariyo ka mopogore kod kuot mar fuont kod rem inyalo chako winjo tiendi ka muoch. Inyalo winjo kata ok tiendi but fuont nyalo bedo gi muoch moko kitemo dolo lweti tiwinjo ka oywak mane onge chon. Mar ariyo tiyo gi fuon no be chako dok piny ma koro kinya tiyo kode kaka ntiyo kode chon. Onyalo bedo gi yom kaluwore gi stage mopogore nikech gima duong' machakore ma ng'ato chako ng'eyo ni en gi arthritis en rem. To be pod ok inyal ng'eyo ni en arthritis ka ok otimni test. Koro ng'enyne ibiro winjo kowacho ni an gi arthritis to ng'amo ng'isi ni in gi arthritis no be onge. Koro nyaka be diagnose ni en arthritis kata ok en arthritis nikech tuoche manyalo mako fuonde ng'eny. Koro nyaka timne test ma ng'e ni en arthritis kata ok en arthritis. But nitiere moko minyalo tudo gi arthritis. Wach ni kaka ng'ato nyalo bedo ni en gi rem e fuondene, ok onyal tiyo gi lwetege malong'o, lwetege bedo moridore. To ong'isi ni kochiewo gokinyi kata seche ma piny ng'ich, rem bedo mang'eny. To be kosechako wuotho ma chako tiyo gi fuondege, to winjo kendo ka rem dok piny. Koro mano en sign kaka rheumatoid arthritis. Mwawacho ma mako fuonde matindo ni. En ibiro yudo ka okinyi kichiewo to in gi rem mang'eny. Sana ka piny ng'ich. To kaka imedo chapni, imedo tungni, dendi bedo gi yot kendo inyalo neno kitimo tijegi. Koro problem bedo mana gokinyi cha seche ma piny ng'ich. Koro mano sign mar rheumatoid arthritis. Koro mopogore gi mano to wanyalo go picha kata wanyalo timo blood test mondo wang confirm ni arthritis kata ok en arthritis. Mama no asedonje diagnosis kaka inyalo tima nonro mondo mi wach ni to en arthritis. Ageno ni itudori kod laktar. Namba mar SMS nitiere TV mari, Facebook page en page laktar, Ramogi TV #page laktar. An bende nyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar Joseph. Mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo kanyo, daktari biro duoko. Wakaw yueyo ka waduogo to dhi bedo kidienyi ni to seche mapok wakaw yueyo bende wabo tudo ariyogi, physiotherapy kod arthritis kaka inyalo thiedhe, kae to daktari biro kawo penjo duto te ma intiere godo. Miyo kidienyi mar adek en mari, kik isudi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyu kwa Ramogi wange wangjoi mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongoni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi wako. Inyalo uro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aroji bended breakfast. Lungani Stella Brenda. Uchi.
Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Thank you for calling me. I appreciate that you tried calling. In case I don't pick your call, I'll call you shortly. Dial *811*281# to get thank you for calling me. I wonder ni our party ODM ni en okipogri kode paro makipogori kode paro tiriembi ni ng'amarach. Tend ODM omako chung' mare wi okang' mar chako riembo moko kuom jod bura magin jokanyo, jopiny bende ogolo pachgi. We cannot at any one moment try to say that the National Assembly, the Senate or Parliament in general has any right whatsoever to try and hold the judiciary to ransom on any matter. Bar migao mar do ywak ni bede migepe mamoko mag sirikal donjore e tijgi. Achije adek osemaki nikech tim mar kuo mar logo mauta e tok chik e kar dak malolwe Kisumu. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, nambwa mar SMS ene TV mari kanyo, nambwa mar simu nitiere kanyo, penjo duto tema inyalo bedo godo. Daktari, waseng'iyo kacha kaka inyalo tim diagnosis, wang'iyo kacha gigo makele, awinjo kitiyo kod ranyisi maber mokalo ni mana kaka tiyo, ng'ato ok nyal geng'o, nitiere tuoche kaka arthritis mathothne ok wanyal geng'o, kendo gibiro en man koro wang'iyo kaka wanyalo dak kodgi ka ngimani bende dhi maber. Wadonjane e weche mag thieth, to watudo ariyo, physiotherapy kod thieth kaka wanyalo manage arthritis. All right. Physiotherapy kaka nasewacho ni en achiel kuom thieth mwatimo ne ng'ano man gi arthritis. Koro kapok adonje physiotherapist, mokwongo ber mondo mi wang'e ni nitiere kidienje adek mag thieth ma seche moko wakale kaka jogo man gi arthritis. Koro mokwongo nikech rem wan gi medical aspect mar thieth. Tiende ni yath mokwongo inyalo tiyo gi yath. Kasto mar ariyo conservative management. Koro conservative management ni en koro kodwar yath, en ma koro physiotherapist donje kod jogo ma be watiyogo machiegni machalo kaka occupational therapist, osteopaths, mago jogo ma rehabilitation team ma konyo e thiedhno mar arthritis. Kasto mogik kopo ni koro yore ariyo mag thieth gi otam. Daktari nyalo yena kaw simba. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Machiegni? Penjo niya. Hello? Wawinji? Hello? Wawinji? Penjo niya. Awinjo ka gima daktari puonjo no, awinjo ka en kuoma. To awinjo ka gino ramo bam, nato ramo nyaka tienda piny nyaka onding'a. To koro kejina daktari niya. To gini owiro nyaka wich, koso tielo kende machamo gi kende. Kamogik no kwa winjo maber ahinya, kata kamano antiere kod Ouko bende e simu. Ouko, halo, penj laktar? An gi penjo. Dhi nyime wawinji? Gimoro dwe mar 8 last year, ne abedo gi problem mar chong makuot. Then nogika mane ok anyal wuotho maber. To nadhi e osiptal, to kana dhi e osiptal to notimna x-ray. Then nong'isa ne tienda no chogo no nena nomol, koro adhi timna MRI. Then nitie yedhe moko manomiya natigo. Koro kana tiyogo to kuot no norumo ma nolal, to lakini nokuot ok orem.
Then achako abedo katimore gimoro dwe mar 7 this year. The same kut ochako duogo. Kana adhi apimone daktari nochako miya the same yedhego. To kana atiyo kodgi ne ochako fuong' ma ok oger molal kamano endo. Koro chongo dong ma ka wuotho to awinjo ka chonga side na awinjo ma ka wuotho to awinjo ka rwadore. Koro akia kaka daktari nyalo konya. Daktari, agere ni winjo penjo mar Ouko kachiel kod mar Monica. Mar Monica kidieny mogik nokawinje maber ahinya, kang'eyo ka ni winje, to mar Ouko to ageno ni winjo maler mokalo. Owacho kacha ni chonge kuot, nochako kotiga mokalo dwe mar 8. Kanodhi ir laktar ogo picha to wachi ni choke ne onge kod chandruok kata matin. Mak mana ni nomiye yedhe mar kuot no nodok piny. Igani kendo chandruok no chako duogo, chonge no kuot, ochako miye yedhe ka, odok piny mak mana ni kowinjo ka choke nego rwadore. Chandruok nyalo bedo ang'o? Monica ne wacho kacha ni entiere kod rem e onding'e, entiere kod rem e chonge, kachiel kod wi bamne. Kaito part mogik mar penjo ne to nokawinjo. En mana ni kotenore kod wach mar Monica, ni arthritis nyalo mako fuoni mopogore dichiel e del koso. Ka dwoko mar Monica no, arthritis chance no nyalo mako fuondi mang'eny e dichiel ng'eny. Ahinya aina mar arthritis mamako fuon mang'eny dichiel en rheumatoid arthritis, machiel kuom arthritis mawuoyo kuome. Koro inyalo yudo ka ng'ato nigi rem onding'e, ng'ato nigi rem e tiende, ng'ato nigi rem e chonge, kod wach ni goke kata e lwetege. Koro en adier ni arthritis nyalo mako fuon mang'eny, ahinya rheumatoid arthritis. Koro mopogore gi rheumatoid arthritis, osteoarthritis mabe achiel kuom arthritis mang'eny, ento ibiro yudo ka entiere kamoro achiel. Sana kopok iki oniang', tibiro yudo ka tiyude kamoro achiel to ko kuonde te. But chance no nyalo dhi kumachielo be nitiere, nikech wach ni kopo ni ng'ato nigi arthritis e chonge konchiel to kothiedhe maber, bang'e onyalo chako bedo gi arthritis e chonge machielo. Kata kopogore gi mano, gima timore ni dendwa tiyo kaka mashin. Ka en gi tabu e chongi, seche moko inyalo yudo ka chongi ni kelo ni tabu e onding'i. Koro e yo mokelo tabu onding'i, tiende ni seche ma en gi rem cha, ka ok itimo gino mamiyo rem no dok piny, tibro dwaro pek mar del kik dhi e chongno, tichako tiyo gi tielo makocha. Seche ma mano timore, leche mag onding'i ema koro ywayo tielo ni malo, to onding'i be chako jony, tibedo gi tabu mar onding'i. Koro nitiere tudruok e fuon. Kopo ni achiel nigi tabu, machielo nyalo bedo godo. To aina mar arthritis maketo fuond te bedo gi tabu seche achiel en rheumatoid arthritis. Koro onyalo ng'iyo tests, onyalo timne x-ray, inyalo timne MRI, kata otimne gimiluongo ni blood test mondo wang'e ni to en aina mane mar arthritis. Koro kata kimiye thieth, titimone thieth kaluwore ni to arthritis mane ma en go, nikech chutho arthritis opogore kaka nawacho cha. Koro thieth margi be bedo mopogore. Nitiere madwaro yath, nitiere mana madwaro physiotherapy kod rwecho kende. Koro kaka rheumatoid arthritis nyaka mi yedhe moko maduoko chamruok kata regruok mag fuon ko. Beduoko gi piny kokitimo ni physiotherapy. Yena kawie simu machielo kapok olalna. Halo, penj laktar? Yes. Anton. Machiegni penj laktar? Adwa penjo daktari kaka sebedo moro e chonge. En koyo mosebedo kuom higni madhi kama. Sasa madhi hospital tinyisa ni mano pok giwinjoga. Ok ang'e ka mano be nyalo bedo achiel kuom arthritis machakore koso. Daktari winjo penjo no maber? Inyalo nuoye pok. Inyalo nuo penjo kiyie daktari ok oyudi maber ahinya? Asebedo ka winjo koyo moro e chonge na. Sama koyo kata mana sama kaka nyido matin awinjo ka koyo ng'ich koyo chamo chonga kende. Koro asebedo ka dhi go hospital tinyisa ni dakteche mang'eny nyisa ni mano pok giwinjoga.
Ok en rem, en akoyo tu. Saman oko kawuotho oko to kendo kawinje. Lakini ka ane ot kata sama koyo ng'ich tawinje. Owacho ni remo onge goro to koyo ma en godo. Ujo koyo e chonge. Ujo koyo e chonge. To kapok iduoke adwa ni wadog chien matin. Yes. Jawinjo mane chonge ne kuot. Kae to nomiye yath. Bang' ndalo moko kuodno ochako duogo. Ochako miye yath. Kuodno dok piny. Koro kuwuotho ujo ka chonge ne rwadore. Debedi ni ang'o ma timore kaka wabi e koyo mamako chongni. Kuot mar tielo nyalo bedo ka luwore gi pi mantiere chongno ka ok oring yono makare. Nikech ing'e ni e fuondegi wan gi fuonde mopogore opogore. Wan gi hinged fuonde ma en chogo gi chogo oketo okiepo gi nyawadgi kod leche mantiere bethege. Kod wan gi fuond machalo kaka wi tielo kae. Ng'ut gi nene gok. Daktari pokaw simu machielo kapok idhi nyime. Okay. Halo, penji laktar? Yes. Machiegni? Giluonga ni Ezekiel Ogunde wuodge Mandor ka nitie Nakuru Kaptagwa. Machiegni? An gi problem. Hello? Wawinji nyime? Ng'ut lweta lit kabisa. Nyaka go kamalo nyaka itiende na lit ma ok dwa na nyon piny. Kod unding'o bucha koni. Koro an aparo ni kaka an ariembo apiko ni mano makelona problem gi koyo. Mane penjo mango. Daktari? Okay. Wabodok chien e chong makuot. Kaito waboduogo e chong ma koyo mako. Koka wabi e mar ng'ut lwete kachiel kod unding'e. Erokamano Ruth, aparo ni ma thuolo maber nikech ayudo ka tabu gi nitie. Mana kaka nawache. Koro mana yono machiek nikech mondo mi watim thieth kata explanation maber adwaro thuolo maber. Koro nikech thuolo waonge go maber lakini manyalo duoko abro duoko. Moko anyalo duoko to abro ng'iyo baadaye. Ibro chiwo nambani mar simu kod wayud kaka wakonyo ogandawa. Koro chong makuot seche moko nyalo wilo paro. Nyalo miyo ng'ato paro ni en gi arthritis to ken arthritis. To arthritis nitiere makuodo tielo kod makuod tielo. To ok en ni tielo temo kuot kata fuond temo kuot en arthritis. Mano momiyo nyaka watim diagnostic tests. Nyaka watim gimiluongo ni physical examination mondo wa rule out to en ang'o. Nikech seche moko mana kaka wacho fuond gipogore. Nitiere fuond man gi pi eigi kod fuond ma onge gi pi eigi. Koro chong en achiel kuom fuondego man gi pi eiye makonyo chokegi mutni maber ma onge regruok eigi. Koro wan gi maluongo ni joint capsule ma pi nitiere iye iluongo ni synovial fluid. To koro pi mantiere e joint ni seche moko onyalo bedo ni ok oringi nikech en pi maluorore. Odonjo to wuok, odonjo to wuok. To kopo ni nitiere geng'ruok moro manyalo bedo kanyo, obedo infiltrated. To tiendi chako bedo gi kuot. Koro kuodni onyalo bedo ni onyalo kele maybe gi uric acid. Tiende ni uric acid kodhi obedo mang'eny chongi bedo gi kuot kata ichako bedo gi gout arthritis. Gout arthritis to bedo ga tielo ng'enyne. Koro gout arthritis ni kod chako donjo kacha to tiendi ni chako bedo gi kuot, pi bedo menre mang'eny, madonjo ma bedo mang'eny lakini mawuok bedo maonge. Koro chonga ina ni kopo ni ogoye picha kimanyo ni en arthritis kata ok en arthritis tiyudo ka arthritis onge nikech X-ray bro golo mana kaka chogo en ke chogo oko gino ok oregore. Koro pigi chako gol to be remno bedo mana maonge. Koro mano ben achiel kuom thieth mitimo. Mak mani koro ka gima nokelo kuod cha ok obedo solve nikech iyudo ka en nyalo bedo ni en infection. Koro pigi cha iwayo titimo ne test. Timi yath mowinjore madhi kelo chang kanyo. Koro chal ni duogo mar problem ne ni tiende ni noko miye yath kata no oywa pigni to noko chiw yath mageng'o kuot mar chongno. Koro aparo ni kaber to one specialist gitim test kasto ging'e ni to inang'o nikech ok onyal wacho ni arthritis but regruok nyalo bedo nikech koro chongege perhaps odhi obedo machiegni gi nyawadgi
gine fuon odhi obedo machiegni koro kotemo guomo kata kotemo idho kamoro man malo to winjo gine ka tiende muodre. Erokamano. Jawinjo moro nitiere kod chandruok daktari ma koyo chamo chonge. Ok ni winjo rem to ere koyo e chonge kanyo. Ka itiere otuko wuok oko kendo bera. Ang'o manyalo bedo ni timore ka? Mano to chal ni en gima wendo mana kaka dakteche nosenyise. Ni pok giwinjo ga mano. Koro nawacho ni gik moko timore seche moko ma kata dakteche take time mondo mi understand. Koro mano to kanyalo ng'ise ni en ang'o matimore, but kawatemo dhi matut penjo achiel ariyo moko to wanyalo ng'en to en gima nade. Nikech arthritis, gima wang'eyo ni koyo kelo rem, koyo kelo stiffness. Ahinya ng'ano man gi rheumatoid arthritis, obro ng'isi ni owinjo seche ma koyo nitiere, owinjo rem. But ka en onge gi rem to mana koyo no kende, onyalo bedo related to rheumatoid arthritis, to nyaka watim test. Koro nikech symptoms mamoko ka onge, to kata king'iyo list mag chandruok ma ng'ama nigi arthritis bede, koyo no ok bedi. Koro koyo no nyalo bedo gi machielo, to kanyalo wacho ni en arthritis. To koyo chutho kelo medo ga rem, medo ga kuot kod stiffness mar fuond. Koro mano en gima wanyalo ng'iyo into details. Abro chiwo nambana, anyalo miye further instruction gik manyalo penje mondo wang'e ni to en ang'o manyalo miyo mano timre. Daktari, aneno ka thuolo mayo wawang'wa to seche ma thuolo mayo wawang'wa ni pok wamulo kata weche mag physiotherapy kod arthritis. Niwacho kata ni ka bet onego bed ni itime e kidieny mokwongo ma oyud tuo ni e del ni en arthritis, kata inyalo time e seche ma thieth mamoko dhi nyime kod tuke. To niwacho kata ni ka bet onego bed ni embi chake achaka kod thieth achiel kachiel. Thuolo emo maya wang'a. Kendo ka ng'iyo sata neno ka soseru maru machielo. Akwayo ni kiyie to moro ibilos machielo mondo mikoro wabiwa mula weche mag thieth gi mopogore physiotherapy, samoro arthritis osechamo chogo ahinya, kaka inyalo tim mondo mi ng'ato dhi nyime kod ngimane, mana kiyie ni bro miwa thuolo mondo mi duogi mondo mi tiek chenro ni. To wach mogik minyalo weyo wagodo kotenore kod World Physiotherapy Day hik 2023. Wamor riwruok kanyakla kod jotuo kod jogo man gi penjo mopogore. Wach maduong' manyalo wacho en ni physiotherapy nigi nengo maduong' e thieth, kendo onego bed ni kik wawere aweya, kech wan gima walando en ni exercise en yath. Koro yadhwa ma exercise ni konyo geng'o tuoche mopogore kendo geng'o e thieth gigo mopogore. Koro odiochieng' marwa ma kiny ma en World Physiotherapy Day, warwako ji duto, wabro bedo Kenyatta ka wan gi jowa mwabro neno jotuo, wabro timo negi assessment kod yore mopogore mag thiedho arthritis. Koro jogo ma nyalo bedo machiegni kodwa kata man gi machiegni gi osiptende ka gi neno physiotherapist nyalo konyo gi kiny. Koro kaka wan kiny ane clinic, to jowinjo man machiegni kech anto an Nairobi ginyalo biro nena kachiwo nambana, bro miyo gi instruction for free, onge charges. Nikech en odiochieng'no makende mwatemo lando weche arthritis. Koro wabro timo free assessment and instruction on treatment. Erokamano ahinya kwa makore kod penj laktar donge. Erokamano ahinya. Namba mar simu daktari? Namba mar simu en 0723 924109. Anyalo wacho ni 072 23 92 41 09. Erokamano ahinya daktari. Singena ni boduogo mondo watiek chenro ni. Nyaka duogo nikech aneno ka penjo ng'eny to thuole matin. Erokamano ahinya Dr. Ken. Erokamano mathoth. Mana kaka iwinjo no, thuolo emo mayo wawang'wa to singo ni obro biro. Ageno ni ndiko nambane mondo mitudri kode ipenje penjo duto te ma inyalo bedo godo. Akaw thuolo ni nyakora Mugajwang' maduoko ne jogo picha mawa. Erokamano ni daktari wa. Kawuono neno ka obet seche gi duto te obonyisowa gimomiyo kawuono ok ochung' kata dichiel, kaachiel kod director na Lindsay. Erokamano ne producer na Papecho Koth. Erokamano mathoth. To ne ijahera mar chenro mar penj laktar, med mana kete ka mondo mi wamed puonjore. Iluonga ni Ruth Otieno. Nyaka kendo dichieng' machielo, ngima oriti masane.